warwakni machiegni kendo bang' bedo kod japicha ma bedo kod kweth ma bende gitemo kolo matut weche mag tuke ma otimore odira mokalo chien nyakwara Mogajwang. Warwakni machiegni kendo machiegni e chenro ma kaka wanene wuok tich ma kawuono tarik 9 dwe mar 9 higa mar 2024. Waikore ka mar fundi mokuom weche ma bende waikoni okinyi ma kawuono. Jata chenro en an Victor Tino Makajoma ka ok aketho kinde akaw thuolo mar rwako jowetewa moro ka moro abiro miyo gi thuolo mondo megi mose nyikwara Mogajwang okinyi ma kawuono. Par ni chenro ni biro ni achiel kachiel e Ramogi FM kod Ramogi TV kete manaka. Wachak gi bara ma korka cham koni obro hulo nyinge to bro moso nyo piny bende kaka dwarore. Oyawre Victor. Oyawre inya. Ero kamana inya. Akieni bentiere tiende hulo nyinga. Ero kamano Fred Ogwene nyinga. Ero kamano. Yes, ero kamano. Aparo ni eno kinyi maber ma Nyasaye omiyo kinde mondo mi wabed mangima kaka pile wagone Nyasaye ero kamano nikech oken kayiem nono. Amor kaneno ka kutiro mi kabisa. Ano ka sinya je. Abora bando. Sinya je bende ano ka smile gi chien. Tiende ni weekend odhi maber. Angeni gimami weekend odhi maber. Nene kanisa moro bondo kocha. To tiere injili moro manotuche. Mambe na temo ng'iane. Nano kobole. Injili no wacho ni okochame kende kan eklesia. No poge na nyaka ji mamoko bende kaka wan gini. Nano kopoge godhiambo. Nano kopoge nyoro godhiambo. Mano ber Victor, injili en gima ber nikech injili e teko. Ng'eyo ni kok mana teko mar Nyasaye to bende ok dwa bed mangima. To bende okwan ji ka ok teko mar Nyasaye no. Omiyo adwa kwayo ai maber ne jowinjowa kamoro amora ma gintiere. To kawuono achiw mos ma special ne jowa ma jojua kali. Kuonde duto te bombe mora mora, idhi Migori, idhi Homa Bay, idhi Siaya, idhi Kisumu, to kata mana e sekta ma jua kali ma Nairobi ka nya yudo jagweng'o moro iluongo ni Daniel Sela Jandiru. Mano chairman mar jojua kali Nairobi ka City Stadium kacha. Kendo koni kanyo kaka wanene ema koro gi moke godo kinyi. Kona bende ne achaka mi mos makende mar nyamin mare milongo ni Morin Agutu. Gikoni kaka wanene ema gichako godo juma. Omiyo kawuono adwaro dhialo jojua kali mangima giyudo simbo mar kaka wanene kamoro amora magintiere ni wawinjo feedback margi kendo wageno gi kamoro amora magintiere Victor. Kamano. Ero kamano. Wach ma mit mokalo nyakwara Mogajwang. Ingeni wasebedo kwa wacho ni wa embrace kimolo ni cottage industries. Tapar ni okang ma jogo kaono en okang ma bende ber mokalo. Gik mosetigo wanyalo loso gi mondo ti kod gi yore mamoko kendo. Angeni Cleophas Oluoch winjo mano malongo kabisa. Bro timore. Ero kamano. Sini oyawore. Oyawore VOJ. Ero kamano. Thuolo mari. Ero kamano. Mokuongo Kaumos wuok St. Michael's and All Angels Pro Cathedral Bondo. Ero kamano. Kotel negi gi Canon Jojo Mill ma en din. Nyan kod gi nyawalemo kod gi. Kendo nyagi kona Kelmos. Ero kamano. Gigeno Ramogi TV gi Ramogi FM kabisa. Kecha wasiku wajochung kod gi. Ka gin gi moro amora ma gitimo to wajochopega. Koro negi kona Kelmos makende. Ero kamano. Ye na VOJ kendo monda Kelmos mar oganda ma Kenyatta Market Garage. Kanyo nitiere ya wuoi ka mutingo Dan Jakorayo gere ochigere. Ikore gin wuok tich kukinyi sama kama kata kitero gachi. To nyaka ng'imigi nafas matin. Nikech giwinjo chenro. Ero kamano. Koro gin benya gikona Kelmos margi. Aso kendo mogik to yena Kelmos mar Richard Ogendo. Wuode Kisumu. Kisumu East ka. Nyoko ni idwa lal na ahinya. Ukona kodi ni ipare. Bende nyawan kode. Ero kamano. Koro gweng'. Nya yudo nafas mar mose go kode mbaka. Ukoni wamanyne kamoro bio pime weche ma puro niang'. Gi weche mag sekta mag sukari. Ukoni welal ne alki nyaka kilalne. Ero kamano ahinya. Mogik wa mose nyikwara Mogajwang kamoro amora magintie. Kama giwinjowa, kama ginenowa.
Mondo agone gero kamano nikech ka gionge to chenro ni onge. Erokamano. Gine ma gimiyowa gimiluongo ni mauta mar dhi mbele gi chenro ni. Agone gero kamano kabisa. Erokamano. Wach mangima mokalo kendo an bende nyoora gi muska mang'eny ahinya. Achiel kuom wuodo nagi ma bende notie sirikal kendo en ng'ama ogeno kuom dongruok mar piny. Owacho kanyo ndala gi nitie mana but namba high school. To nitiere gimoro maber mabiro giko dwe mar 9 ni. Okay. To wabro keto ir jopiny e yo mowinjore. Nyeni kiwacho ramba high school to mano sikul. Mano sikul manisome. To nitie kanisa moro mantiere mane gero kanyo manyien. Aparo ni ng'eyo wachno. Ang'eyo. Kamano. Koro nitiere ber moro biro kono. Erokamano. Abro bedo kanyo chieng' moro machielo. To kigwelo ako, kigwelo ako kanisa. Agwelo. Gimwa wuotho godo bende michungi. No problem. Mano kichando. Je ngene nitafanya. Anya kwar jamoko pora cha mar kwarwa. Victor Berndi to kantiere kama owuorie. Mo opimie kayak to en gwelo mar din ne. Juma mokalo ninjo ka wacho no keto mana nyasi. E tok dala. Iwinja. Awinja. Victor, ben joma ber kama irwake jodole bathe. To wan bende magi bilo gi weyo. Wadwa mosogi atema. Abro kerne katena. Wadwa mosogi. Erokamano. Kauru mos mar wud nyakach iluongo ni Ojwang' Janyakach. Wud God Mesa Nyabondo Plateau kanja Kamgan. Nyawacho ni en chenro mar Ramogi FM gi Ramogi TV. Kaka wanene mane chenro mabende yao ite golo doke ite omiyo ng'eyo kaka piny ringo kachiel kod iluongo ni Senior Opanga. Mano bende wuod piny owacho no geno Nyakalondo gi Ramogi TV maber mokalo. Kendo owachna kanyo ni piny kuodho eka piny gerore to mana gi mbaka. Mane wach manyowena na ng'is tim kaka wanene kawuono gokinyi. Erokamano. Nyakwar Mugajwang' mane kaka wado chaka chendo kinyi ma kawuono mar kaka wanene to wachake kod late tinende piny Kenya odiochieng' ma kawuono chaka yanga ndala dek mar kuyo karo koda masira mar mach manyocha otimore e skund primar mar Hillside Endarasha mane county ma Nyeri. Jopuonjre maromo 21 ose nyocha wito ngimagi ka bende jopuonjre mamoko buora pok ong'e kama gintie. Piny Kenya ni kod kuyo ka penye mathoth malodwoko osebedo ka nitiere to arita mag nyithindo e sikunde mag primar kata mag sekondar ahinya ma nyithindo nindi e sikul to chalo nade ma timore ka lipode mang'eny osebiro ka igolo mabiro kod okenge mopogore matelo mag sikunde ndiko beni koro kawo mar geng'o thoe makamago. Kata kamano mbaka ni ochako siego kendo sinia wan kama tek ahinya kabisa nikech VOJ sama mach omako sikul bebne wang' ok en gima ber. Kana somo ramba higni ochama na dhi koro 30 gi wiye. Odiochieng' moro achiel ka wan e sikubo night preps to wawinjo mnanduru kagore. Tok nduru no to waneno ka mach bebni kendo apani nochakore e dormitory mananinde niluongo ni Naya. Ok en gino maber nikech mokwongo kaka japuonjre thago chuny ahinya ni to en ang'o madidi kel majni to ka ine kanyo to penjore ni tidhi nindo kanye tigeni sikul ka bende ine gi mwandu ni matin makanyo box ni nitie lepi nitiere samoro nyasukachi moro ndalo chanwa geno kwencha ahinya gi Britania koro samoro kwencha ni gi Britania bende nitie box kanyo so magi gigi migeno kabisa mathago chunyi to gigage ang'o mabiro timore. Atemo paro ni kane ane secondary school mano notimore apani ka ja form 4 to kora pare ni to nyithindo gi magi ne jo primary school magi ne jo higni 8 nyaka 13 sama ne majni wang' manyo tonyo mowuok chunye gi ni kama nade. Mar ariyo en jonyuol gi ang'o madhi mbele e pach jonyuol gi to malichie mokalo VOJ gin jonyuol manyaka kawuono kinyi sani saa 2:14 pok ong'eyo ni nyithindgi ni kure. En gima lit kabisa kendo agoyo mos makende ne anyuola owede kod osiepe mag nyithindo manyo osewito ngimagi moseyangi ni 21
to gi jogo mapok oyudo nyithindgi aketo gi e lemo makende ni Nyasaye mondo migie kwe Nyasaye mondo tae chunygi mondo miye gi mijing'o nikech gikale matek VOJ. Ka waduoge me mawang'o sikule makoro nego awache VOJ. Ochopo sama koro jopuonj to kata gi sirikal okonego ng'i boarding school ka gima en jela ma nyithindo nitiere. Nikech gimomiyo gigi timore VOJ en ni ng'eny sikunde mag boarding e piny Kenya ka kidhi kuonde ma nyithindo ninde to chalo jela. Nangi wacho kamano sini. Ochalo jela nikech ka nyithindo senindo tibro yudo no rind dhot gi iye to rind dhot gi oko. Dirishe king'iyo tibro yudo ka grill ma sirikal wacho ni kik ketie ripode mang'eny mosetimie. Grills go pod nitie. Size mar dirisha ma sirikal wacho ripode ge ni dirisha onego bed size apano onego bed mita 1.5. Yes. Dirisha ge yudo ka moko pod tindie molokanyo. Kit kitanda migero sirikal wacho ni oyo gere uru kitanda chiel di moro malo. Ibro do ka nitie sikunde manitiere kitanda gorofa 3 ma nyithindo pod ninde. To ka onge cubicle ni ena pap kama tibro do ka nyithindo dhungoe. Gimoro nitiere miluongo ni exit makapo nono ni gimoro timore masira nyaka bedie ni exit ni yot nitiere mar nyithindo wuok. Ibro yudo ka samoro entie to goe kifula. Gima pile pile samoro wan kaka jofwambi yudo ka kembe mang'eny konwa ka ni wabro bedo gi gimiluongo ni fire drill. Wabro time orako moro kaka poni mach wuok to waikore manade. Sikunde mang'eny ok time. So nyathi nitie sikul to okia ni kapo nono ni mach wuok abro timora nade. Nikech japuonj to nya wacho ni wan sikundwa ka nyithindo discipline onge gima ditimore gi kamach girigo wange godo, lakini ikia ni samoro sitima mutiyo godo ne nyalo muoch. So gika fire drill, first aid ok tim ne nyithindo trainings mang'eny e sikunde. Koro nyithindo ni ania kanyo gisomo. To mana kata jopuonj marito nyithinde skundegi. King'iyo prefects, king'iyo jopuonj mar on duty, to sama gine on duty no to sikul chalo jela. Ma gimoro amora ka inano kotimore to the first respondent ibro yudo ka ng'eny gi biro ge paro moro ni ma gimotimore marach en gir discipline. So nyithindo ringuru dhi kama ichwade tie mang'o kama ok gibi gi first aid in mind. Niwe wakwongo wadhi wakonyie. Emomiyo yudo kata ka sikunde moko sami wacho ni mach kowuok kamano to dormitory mowang'ani moko ka ikongiti mang'o iloro dhoudi mondo nyithindo ka kik wuogi. So VOJ ochopo sama koro sirikal to giweg sikunde giwegi to gi jopuonj marito sikunde mag boarding kuonde minindegi owe tiyo gi sikunde gi kaka chala ng'owa jela. Sikul ok en jela. Mar ariyo, weche mag emergency fire drill. Ripode nitie mang'eny VOJ ma recommend ni gigi nyaka tim. Gigi nyaka koro jonyuol demand ni be put in practice. Kiko bedo wacha ni ene report. To kende bro yudo ka ng'eny sikunde ge kidhi tibro yudo ka nitiere gik mondiki kidonje office principal kata head teacher. To ndiki gigi kaka onego bene timore. Lakini girumo kanyo nyithindo manie class gi, jopuonj manie staff room to kata workers matie sikunno kia. So nyaka wadoge basics ge. Nikech abed ni gigi puonjo ma nyithindo ng'eyo to kapar ni dewa wito nyithindo mang'eny kaka wasewito e Ndarasha. To bendi wacho ni kwanano nyalo medore. Nikech moko kapo ni nyaka kawuono ijanyuol to pok ing'eyo kuma nyathini nitie. En tabu kabisa. To duoko nyalo bedo mana chiel. To en duoko malit. So nyaka jatend migao mar somo Julius Migamba
Migos to gi PS mare Belio Kipsang nyaka koro giluong bura mar jodito mag somo e piny Kenya ka mondo ging'i gitir mondo gipenje ni kanitie ng'at achiel kuomu mosepuonjo sikul motelie mosetime fire drill mosepuonje weche mag emergency mosepuonje weche mag first aid mondo ting'e bade Erokamano. Ibrodo katin kaponi nitie to ng'eny gi to onge. Erokamano. Nyaka wami nyithindo gi skills, survival skills. Nikech macho kena ena ni nyithindo ni koro chot nok gidwa bete skule gi dhi wang. Kata mana stima ne. Nyalo bedo gi ng'ikruok moro to. Bedo gi ng'ikruok. To kela jali ma koro manya wanena indarasha. So nyithindo gi nyaka giketie e frame moro mar paro ma gibende ging'eyo ni gini nyalo timore. To mar ariyo bende ging'iye ni dormitories gi kako ger gi bende standards ma serikal nowacho kande timang'owa ketie nikech VOJ kigo mbaka gi jopuonj to jopuonj bro wacho ni frustrations mag gisane ahinya to mag secondary school mag boarding gibokoni ni gimiluongo ni 100% transition ni Yes. miyo gi nyithindo mang'eny to infrastructure to timang'owa Onge. Koro in japuonj in gi sikul nyithindo mi turi pesa bendo koni kiki kwa jonyuol serikal bende capitation ne leo nyithindo momigi nyaki manyne gi accommodation e sikul ka nyaki manyne gi kama gichieme e sikul ka nyaki manyne gi classes gima bro timore en ni ibo kawo nyithindo mang'eny tikete dormitory Koro ithung'o gi athung'a. ithung'o gi kanyo tibro manyo fundi to loso kitendechni 3-4 wan kane wan e skul dabodeka en achiel kende ng'ato nindo piny ng'ato nindo mbalo tinde kidhi skunde mang'eny tido ka gin 3 moko bende ka rufni malainya to gin 4 mago ema keto nyithindo at risk apani mbaka mar mach ma sikunde ni koro wawe ng'iye kaka weche mag discipline wang'iye kaka weche mag survival skills Erokamano. mwapuonjo nyithindo gi weche first aid twapuonjo gi nyithindo gi weche mag emergency response to gedo mag dormitory gi bende wang'iye ni to thuolo mane ma nyithindo ni godo makaponi gimoro timore e dormitory ka to gibro tonya nikech kaka gin to gi mentality mar jopuonj mang'eny en ni sama nyithindo nitie e dormitory kanyo walor dhot kik mokang na yude nafas mag panjo kik mokang na yude nafas mag wuok dhi madho gik mimadho kik mane mentality wang'iye ni to sama gin e iye kanyono kapo nono gimoro timore yot mar wuok mar tony ni kanye. Erokamano. Sine kapok amiyo governor thuolo. Ng'ama onego kaw ting'ni, who bears the responsibility of gima nyotimore ni? Kato bende wan ministry Jogo House ka wan gi ripode mang'eny mayango kit gedo mag kuonde mag nindo kod kit chenro mar ritruok gi arita mag nyithindo ahinya seche ma mach bende owuok gi masira moro amora owuoke. VOJ mokwongo tik Hillside Ndarasha en skund ji giwegi en private school emomiyo responsibility mokwongo dhi ne weg sikul nikech nyaka ging'iya ni to okange mage mane giketo makapo nono ni gima sira inani otimore to nyithindo timang'owa konyore mane manyaka gikwong gipenjore ni to ne watimo ang'o mar kelo yot maka gima kama otimore to nyithindo timang'owa tony mano chakore gi gedo mar dormitory. Gedo mar dormitory ni donge wan gi jo education ma onego bed ni ng'iyo to certify ni gini is good for habitation mag jopuonjre. Mana kaka boma ma Nairobi ka VOJ waseneno ka udi mang'eny muorore to gore piny ten ot miwacho ni inspectors nyonika mowacho ni od ni ber bende kaka timore e migawo mar somo ni dhano igi ogo buya weche mag mibadhi ma ng'ato geda tibiro tikone ni aber ka iseng'iyo to ndiknwa report no VOJ GAD magedo sani to kikone no miyi gimiluongo ni environmental impact assessment report monego bed ni jonema matimo to kogolo ni mari to chal gi mar Fred to chal gi mara to chal gi mar Nyarawila nying kende mopogore nikech gigo sani koro nitie template
ipenji mnani to building idwa luonge nango tigere kanye kagan kanyo land title e nango to gigilo kaloki computer ka ma onge kitangata chiel mabire site to ndaladek in gi report to report ni kisa yude to koni bende ki miluo ya gimoro kanyo matin tabro tero ni golo kanema tatero ni ka National Construction Authority tebiro lango gi certificates te kami betiene ti yudo en mibadhi mogo touch ithurwaka emomiyo bed ni kata poni nonro bro wacho kaka no ger dormitory ma endarasha ne kaponi ne nitiere ng'ikruok moro tibro yudo ka certificate of compliance te gin go ma bende wuore ni to kanonro wacho kama to jogi nigi sati to karano yudgi nango chal mana gi jotendwa mang'eny manigi certificate mag graduation to konyal siemo ni Fred ni ne jaklasa VOJ ni ne jaklasa piny omer breg piny ochot kamano jo moko igi ogo buya madonje igi mit ne gi moloyo makonyo ganda at the expense of thoe mag nyithindo ma innocent 21. Fred, wan kama tek ahinya. Victor, mokwongo we an bende ago mos makende ne familia jonyuol anyuola wede kod osiepe manyo wito ngimagi masira wito nyithindgi manyo magoro lalgo masira mar mach e skul mar Endarashani. En gima lit kaka janyuol kech en gima kama ni ibedi tiparo ni macha koro ne nyathina to that moment iparo to samane nyathi cha ywak gi nying dadi gi nying mami kowang to ionge kanyo mani nyalo konye mi nyalo ywae mach ka nyathi cha wang en picha makani beti ot kineno lipodno gi kaka gichatimore to en gima kani beti kaka ngama janyuol Victor to pi wang'ie madhi piny to mokwongo kapok abire e chuny wach Victor we agola neni to wang'ia neni history mag mee mag skul gi osebedo machalo nade samoro mee moko madongo eka wang'i ni to bende nitiere lessons kata puonjruok ma osebet iwacho maber kacha ni nitiere lipode mang'eny mag Auditor General nitiere mar Claire sorry mar Claire Omolo nitiere ka Omolo gite mach moro manwango skul medo ni Chagule gigi te nitiere king'iyo higa mar 1988 ne wan gi skul mar Bombolulu maparo ni mae kama wachako winje mee madongo gi 1988 nyithindo maromo 26 nowito ngimagi imagine ne omuoch kar od nindo mano oting'o jopuonjre 100 kod 30 mano dormitory haya iwacho ni dirishni ne onge yot mar kalo e dirishni go mana wach miwinjo je iwacho cha mano 1998 kwa ng'iyo mana moko matin okang' mane okaw ne tend sikul nyaka sani onge okang' maler mane okaw ne tend sikul haya okang' mane okaw ne apisas mag sirikal bende ok lerie onge nyaka sani kibiro e higa mar 1999 mana higa achiel kende skul mar Nyeri higa ne jopuonjre 4 owito ngimagi kamane jopuonjre 4 owito ngimagi ka jowetegi ne oloro negi e od nindo sama mach otima ng'oa machiech ni majni nochia gi achije ma iwacho ni omoko gini ne gi nyithi sikul haya okang' mane okaw ne tend sikul onge kata ok ong'ere nyaka sani okang' bende mane okaw ne jotend sirikal mane nigi responsibility mar neno ni okenge makare noketi ne onge Victor biye higa mar skul mar Kianguli mi wacho higa mar 2001 ma inyalo paro wachno kaka ne pek haya nyithindo makwan gi dirom 67 nyowito ngimagi nyithindo 67 nowito ngimagi jopuonjre 2 ma johigni 16 ne otiayo mach mano kaluwore gi report mar nonro iwacho ni jopuonjre 2 mane otiayo mach e sikundu no inyalo paro wach kes mar jopuonjre 2 kaka ne obiro gi kuma ne ogikie aya od nindo ne ni kod nyithindo 100 mayawuoyi okang' mane okaw ne jotend sikul pod ok ong'ere nyaka sani mane yorno bende okang' mane okaw ne apisas mag migawo mar somo pod ok ong'ere matieni onge gimoro amora mane otim koro ineno ka nitiere trend ni gigi timore sirikal chiwo national days mag morning ka dhano osemon ndalo 3 to kanyo orumie ji rito report Victor higa mar 2010
e skul mar mano waseng'iyo nyiri higa wabi 2012 machiegni ka Asumbi Girls mapod wanyalo paro mach manowuok Asumbi Girls stima ne omuoch ma ne wacho ni en mach manowuok kokalore gi muoch mar stima iwacho ni dhoudi ne olor gi oko mana wach miwinjo mana gima senior ne wacho cha to nitiere kama wabiro tenie wiye nikech wabiro ng'iyo ni wach safety ma wawacho cha matron mar skunde gi sama megi wuok iyudo ka nitiere skunde moko miyudo ka watchman ema nigi key to sikul nie village ma watchman bende sechego chamo changa kamoro gotieno koro nyithindo ing'eyo ni nitiere gimiluongo ni fatigue olo mar del ma samoro nyithindo gi nose somo odiochieng' mangima bende ne gichiwo gokinyi giol koro ka gitemo mondo mi giringi kama chomuoch kokimanyo ng'ama yawo dhoth watchman samoro bende onindo kamoro nomodho changa godhiambo ng'ama nigi key kokimanyo kaka tur dhoth mondo mi nyithindo gi onwang' kaka wuok onge Victor mamano bende en achiel kuom gik mineno wasebedo kwa neno ibiro do ka Asumbi kanyo jopuonjre mane owang' motho ne nyithindo 8 kaeto okang' mane okaw ne sikul nyaka sani pod ok ong'ere Victor okang' mane bende no okaw ne jotend sirikal mane onego beni take responsibility mi penjo cha onge 2020 makosa watchman moko nyalo bedo ni obayo kaka ngima dhano nitie moko samoro moriere tir to mano ting' margi ofungu nade ofungu mar dormitory miloro dhot mar dormitory en jela matron ne monego kaw responsibility Victor gini lach koro we kika aidhi yen gi ewiye gini lach abiro kanyo 2022 Moi Girls High School Kibra inyalo paro gima notimore mana bathe ka mano 2017 jopuonjre maromo 10 nyotho kendo inyalo paro kaka piny ne lich Kenya ne lich mene iwe ni Kenya rumo ne ywak lich mana kaka waywak ni ka jotelo wuok ywak bang'e no wigi no wil jopuonjre ma higa 14 japuonjre ma higa 14 ne omaki bang' higni 5 japuonjre no ne otwe e jela kuom higni 5 kanye mwaneno ka japuonjre achiel otwe okang' mane okaw ne skul okong'e okang' mane okaw ne piny owacho kata ne jotend sirikal mane ni kanyo okong'e mapiyo Victor ibiro mapiyo kibiro ineno ido ka gima timore en gima systemic tiende ni gigi timore sirikal biro chiwo okang' mager chalo gima sirni mag ndara ma bende wadwa wuoye e sama gitimore no gi declare National Day of Mourning ka dhano semon jotend sirikal dhi chiwo speech ineno ka gisechiwo speech madongo dongo gi promises madongo dongo to gino rumo gi kanyo koro gini duoki kami iduogi penjo to who takes responsibility ochako duoki kuma jeye wacho cha e school mar mach manyo waneno weekend ni pod ok waneno ka tend sikund no okawo responsibility manyiso ni sikunde gin tiere moko mayudo kan tiere samoro wegi gin jodito e sirikal ka kech ok waneno kan tiere siem mane dhi ne tend sikul bende king'iyo kata tend migawo pod ok owacho ni tend sikul osendiko statement kunde moko kwaneno sama samoro wuon sikul en ng'at mabet weth matin sani de en e jela ntiere udi ma kumukore Nairobi kae mana kaka je kelo example kam kumukore ni to sechak pedh wuon kaka guok mipedho ga puoyo to serwake e jela mae nyaka sani skul manyo wang' Nyeri ni wakia ni wuon sikundi ni en ng'a Victor maje diri manyaka wawach ka wuon sikundi ni ng'amo ng'eyo onge safety measures mane wachore no bedo breach gi ng'amo ng'eyo onge koro inyiso ji ni investigation dhi mbele investigations gi nochako 98 kaka nwawacho ka saa koro gik ma wadwaro responsibility saa koro gik ma jatend piny William Ruto kata doko ni meye gi noko chakore kode to ok wadwar National Day of Mourning dhano semon moromo 3 days of national mourning is not enough dhano se ywak moromo ndara dek mar ywak koro ok wadwar koro wadwaro responsibility Victor mae keli kana ng'iyo gini weekend to chunya ne lit kaparo ni ng'anyo mar Gen Z chanyocha no buogo ket ng'anyo chanyocha ne nyalo luoko gik moko pacho ka kaka ni neno no sechak meny kuonde gi manyaka jodito mag sirikal gi nyocha koyo no semako koro buogo mar ng'anyo cha oinyowa kabisa nikech ok en gimoromo mar neno ka minister jatend mar migawo oringo kama mach nitiere cha to chiwo speech
kosetieko tineno ka PS Bedo Kipsang oreto kuno sano koka county commissioners onge walo ngwech dhi kuno gi koti mawalo makono gi josiasa bas gi josiasa makuno koro ji kawo advantage masano koka giywak pi wang' gilwar kala to ka giseyuak chalre mana gi weche mag masiragi nyaka wabede ni bende nitiere lessons ma wanyalo lanie gigi lessons gi nie lipodegi mar ariyo Victor gimachielo machak biro responsibility bende mag skundegi Jeyo se wuoyo kuom gini nikech ing'eni janyuol mowito nyathine mong'eyo pain mar gini mana kaka iwinjo wawache janyuol mowito nyathine maparo ni yawa nyathina ne owang' molokore maka sama no onego be nanyalo bedo kanyo mondo akonye nikech ing'eni geno mar janyuol kito nyathi e sikul to nitie rieko moro manyalo konye e ngimane makiny migeno dhi yudo kacha kidhi kacha to yudo ka koro to en ng'ama ok dhano nikech kaka nipimo gik moko ni jogi majni nowang'ogi mok nyal yang-gi ing'eni nyithindo sama mach makama kore kama gi joma tindo jo higni 8 9 10 11 12 13 kama kanye ma biro gima je ibonyo ne wacho ni ka kore nene ja form 4 to gini nokelo koyo kuome kaka dang' okonyre bedo maonge koro ja higa 9 ne ben gi riekni moko manyalo tonyego mano e kama koro wabire responsibility mar jonyuol masa oromo mondo koro nyaka wagoe mbaka ni to bende en gima owinjore nyithindo mane bwo higni 12 tere boarding school magi gin mbaka ma koro nyaka wago kata doko ni lit to mondo mi wang'i ni to ere kaka wanyalo prevent nikech Victor nyathi ma ja higa 9 nyathi ma ja grade 2 an gi nyathi ma nyako ma ja grade 2 kikawo mitere e skul kacha ting'iyo nyathi ma kata luokruok pod okia maber nyathini en nyathi ma konindo tichiwo chiwa gokinyi ma samoro ichiwe ka pod oywak ka mach omuoch nyathini okia kata kuma ringi dhiye nyathini be ok inyal kata mana puonjo weche moko mag fire gi mondo understand kech iwacho ing'eni nyithindo gima timore ga ni ka mach omuoch kama Victor to giringo gidhi kamoro achiel ka nyithi gwen koro gidhi gichokore e kona moro achiel kech koro en oweni kama wadgi yore ingecha e maber koro nyathini ok inyal blame nyathini ticha kiloro na nyathini dhoth aparo ni kinde gik Victor kata mana gweno bende nyuolo tong' to ninde kose ninde motoyo tong' to nitiere kaka gweno bet gi nyithinde mogik kama gweno we nyithinde mong'eni koro giromo ginyalo dongo kendgi koro gisekalo tenga ongo ema koro nyalo timo ang'owa to koro dhano mopidho gweno ni koro ume go tete nikech ongo kawo nyaka madongo koro tindo gik manyaka wago yie mbaka Victor ni to kwan iga mane monego bed ni koro ng'ato nyalo kawo nyathi mondo tere boarding school nikech Victor ing'eni wang'eni moko biro kaluwore gi dich ma samoro ng'ato wacho ni odich onge thuolo gi nyathi kata mana bas manyalo kawo nyathi tang' tero nyathi odhiambo to duogo neno nyathi magi bende gik momi neno seche moko wares nyithindo mawakia maka kinyisi kit nyathini kot inyisi kit nyathini to imbe kia nekech ikawo nyathi nekech idich e weche mag tich itere boarding school ka en ja higa 9 ting'eni biro tere boarding kama nyaka chieng' otiek school chieng' kinyisi kit nyathini to imbe kia imbi wendo mae momiyo seche moko ber kaka janyuol Victor kata mana weekend iyudo kaka ine gi moro kata kidich across the week to weekend ine gi nyithindo imbi ng'e kit nyathini kibet kama ineno TV ineno ka nyathini kawo kombe to lwaro piny ineno kaka nyathini dongo ing'iye kit nyathi ikonyo shape culture gi responsibility mar nyathi to kokawo nyathi oter gi e boarding okang' madongo gi sama pod nyithindo gi tindo iyudo ka koro magi gin gik ma koro nyaka wagoye mbaka nyaka wabede gi regulations nyaka wabede gi policies nyaka wabede gi okang' to ere kama nyathi ere kama owinjore ma koro nego bene gweno weye nyithinde magi gin gik ma nyaka wang'i mondo mi samoro nyathi mikawo itere boarding school ne moro itere to ywaka janyuol ochune koro ing'eni mano bende rwako paro moro ni ani chuna gi somo mar boarding ne atime ne janyuol koro kiny kisetieko to gik to Victor magi mamiyo iyudo ka nyithindo kiny iyudo ka nyathi odongo gi kido moro ma iyudo ka kiny nyathi osieko ni ka nyathi ma wuoyi to osieko ni gi nyathi ma wuoyi ni mane e chiege ka nyathi ma nyako osieko ni gi nyathi ma nyako ni mane e chuore nikech oonge kamolanie culture mong'iye kaka babo dak gi mama ma ema kiny nyathi odak nyathi ja higa 30 to kia kata tedo kuon ng'at achiel
Nyathi ok nyal tedo kuon kata nyuka kia gimong'eyo tedo en mana tong' maliet to gi pi momur. Nikech kama miyo dongie gi nyathi monyalo puonjo nyathine ni kichiewo titimo kama, alot ibidho kama, gik ma responsibility ma kiny konye e ngimane. Koro kiny inyisi ni nyathini lwete bith, irieri to in to ok idak kode. Ka ing'eyo mi ikori mar nyuol, to bende nyaka waikre mar raising nyithindo gi. To ka pod ok ikori mondi, nikech iyudo ka Victor mogik, samoro ng'ato dende ler kata pod entiere pap, ok idwa ni mondo nyathini oketh ni pap. Koro kiikori, magi gin gik ma nyaka wach ni ok dwa ni mondo an gi nyathina moro matin, takawo nyathi adhi atero mabor maka jogi penja, tinyiso ni akik wach ni en gang'owa. Ok wach ni magi ema notimore kae. Mak mana ni gini koro yawo thuolo mar mbaka malach. Ni wan kako oganda, nyaka wang'i ni to ere kaka wanyalo integrate nyithindewa mondo wanwang' kaka wanyalo safeguard nyithindo, nikech onge nyathi monego wit ngimane. Ngima masamoro ne nyalo bedo prevented kane gik machalo kamae gi ok wakani. Erokamano. Nyaro ilo yaore. Yara inyo vioje. Twako twere kauno motwego long e nungo. Otwere kabisa. Otwere kabisa. Kendo wan kama teka enya. Wan kama teka enya. Mukungo mosa ne nyikwara Mogajwang'. Mosa nyikwara Mogi ni aneno ka gimondo gokinyi pile kaka gichunga kendo Nyasaye oritowa. Kendo wan e dwe manyien, wagone mana Nyasaye erokamano e dwe manyien ma wantiere mang'eny mosetimore, to kineno kichopo e dwe makama higa to wagone mana Nyasaye erokamano. Erokamano ahinya, kendo machiegni ahinya e twak ma kawuono ne wang'iyo wach mar mee ma wang'o sikunde gi. Odo bedo mang'eny mokalo to ahinya midhiero mane waneno ka nyithindo 21 jowito ngimagi. Ting'o nego beni bedo mar ng'ama okwongo. Who bears the responsibility of gima nyotimore e ndarasha ni? Mar ariyo, wan gi chike ma ng'iso kaka onego beni gero structures mag boarding mag school. Mar adek en penjo ma Fredo penjo kanito nyaka koro wachak no ni en higa mane maber ka nyathi tere boarding school. Ing'eni VOJ sini awinjo komule to kata Fred bo wacho. Wach mar reports ma sirikal osebet katimo. Ing'eni king'iyo history mar mach ma osetimre Kenya ka mokwongo ne en St. Kizito 1991 mane nyithindo chiko wito ngimagi. Koro ken gima nochakre kawuono. To king'iyo reports mantie nyaka ma TSC notimo mar safety in schools. Nitiere mar Cleo moro mabine no ko elaborate kabisa gik matimore. To kata king'iyo nitie studies mang'eny ma kata scholars otimo. Achiel nitie kata Mr. Mnyasia. Ja UON mabe otimo report e wach mar machini. Nitiere report mar auditor. Ting'eni pile wacho ga Kenya gine shoni ni gima timrega ni Kenya ka wabera yenye report. Report kidwa manyo tibro yudo teme idwaro. To koro implementation kae emo penjo ga ni to ang'o matimre implementation ka nikech kata e ndarasha mowueni nitiere ndalo mane nitiere be accident e ndarasha boys 2010 mane nyithindo timang'owa owito ngima gi nyithindo 2. Koro ken gima ni ochako sani. To gima ji penjo tania ni nyaka ne wach ni chakre. Wawinjo kiwacho ni nyithindo kata room ni kende ne nigi nyithindo 158. Kuom nyithindo gi chieng' mane gino timre ni wacho ni nyithindo 16 no wang' mokinyal ng'eyo, kinya kata kama giwang'e no kinyal timang'owa. Mani winjo kiwacho ni koro idwaro ni mondo pathologist obi otim DNA mondo gene gin nyithindo mage. Sani koro wawuoyo nyithindo 21 mowito ngimagi. Ni winjo ka chieng' mane gino timre ne nyithindo 70 manolal. Bang'e ni winjo ka giwacho ni koro namba mok ginyal account en 58. Nyoro no kang'e mondo ang'e na dimo osetimo. Uno wacho ni 46. Koro yudo ka kata mae ka koro kata nyithindo ok ginyal account for. Mar ariyo king'iyo ripode mwawacho gi. Achiel kuom gini wacho ni dom ka dom nyaka bede gi matro. To kane ing'iyo kane majini ochakre wacho ni majini nochakre saa 5 otieno. Ing'eni majini owang' nyaka kabiro okinyi. Iwacho ni fire engine mokwongo ne entiere 9.8 kilometers kama ne gino timore. Kane fire engine ni ochopo obedo overwhelmed. Giwacho ni koro gikwayo machielo mane wuok 50 kilometers kabiro. Koro inyaparo ni kane girito machielo ni obiro 50 kilometers makoro jogweng' ema koro tem to jagweng' ang' ni tim golo mach nang'o.
Koro iyudo ka kata response kende iyudo gi penjre ni county government nitiere. School owuon achiel kuom reports madwarre ni safety mar mach, fire extinguishers onego bed ni nitiere school. Nyithindo onego bed ni itimonegi training mar safety. Nyaka bed gi regular checks ma sirikal timo mang'ini to skundni be safety measures monego bed ni nitiere school be timre. Koro an mano be duogo tenre gi quality assurance ni to be onego gimiwa report ni to skundni notimne quality assurance karang'o mogik. To skunde manie around kanyo notimnegi karang'o mogik. Ngech ma en gima onego bed ni en a continuous process matimre e country mzima. Koro kata ka giwuoye ni magi gik manyaka ging'i, nyaka wang'iye e report no, nikech wanya yudo ka maybe kata Kenya kae report makamano onge. Masani eminya kata yudo maybe biro chuoge nikech koro mach manotimo ang'owa manotimore. Koro magi gik monego bed ni wadima nikech kanye michake. Primary school en a concurrent function, lakini en function mar sirikal maduong'. Omiyo mana kaka ineno wasebet kowuoyo ni ripode gi onge ng'ama ng'iyo. Sirikal be sani onego bed ni wuok mondo wachnwa ni skundni kata ka ne miye clearance mar school mondo bedi mage requirements mane itimo ang'owa idwa ni mondo bedgo. Mana lit kabisa wacho ni dom ni en mar bao. Bas grills manoketi nolor. Dot be nolor gi oko. Koro ka mach inya paro ka mbao mach omako. Speed ma majni dwa endelea godo ka gine kuom nyithindo gi bro tek how long. Otieno no nitie jonyuol manobiro mokawo nyaka nyithindgi modhi godo. Mabe ni winjo kata governor kata Bishop Muheria ne kwayo jonyuol manokawo nyithindgi ni mondo owuog mondo wach ni anan gi nyathina mondo ging'e ni janyuol moko notimo ang'o nokawo nyithindgi. Manyiso ni kata security measures mar skunde ka janyuol nyalo biro makaw nyathi madhi go to onge ng'ama nyalo ng'e kata ni janyuol notimo ang'owa no biro mokawo nyathi. Koro mano wantiere kan janyuol mane nie ode ma en no bet kong'e mabe ni an natero nyathina e school kendo nyathina nie quality madware e school kanyo tiluongi ni nyathini no wang'e school. Janyuol chako nade? CBC mwasebet kowuoyeni ni neno kata developers kawacho mabe ni achiel kuom gik mane CBC kiwaye mar 844 ne ni 70% janyuol 30% ja school. Manyiso ni 70% responsibility no nego benini kang'owa gi janyuol. To kineno gimotimre gi nyithindo gi ikgi to nyisi ni janyuole mokaw 30% to ja school okaw 70%. Manyiso ni kata CBC ni ben mane book. To in reality okotimre. Nikech kadine bed ni CBC timre to gik makama mawacho koro sanigi ok do bedo kanitiere. To kata janyuol matero nyathi e boarding no tibiro kata dong ding'ie kata chon wananeno koterwa school to janyuol dhi kodi nyaka dom. Madhi mang'e ni kitanda ni kanye okete nang'o nafasi mantiere dormitory no chal nade. Inya yudo ni jonyuol gi en kaka no chopo mo hand over nyathi. Okie kata ni dom mane manche nyathino nitiere kata ni dom no ne chal nade. Nikech kapa ni janyuol ma of sound mind ne nyalo yie ni nyathine bede dormitory mar bao. Koro magi biyudo ka nitiere negligence bane nitiere mang'eny. Koro gini kidoke responsibility. Mokwongo responsibility en kuom sirikal. Nikech kata chik o guarantee life. Kendo chik be o guarantee basic education. To basic education ok owacho ni tek ni nyathi otimo ang'o o access education. Owacho ga ni infrastructure mokwongo. Kata ka school no poko chakre. Nito infrastructure mwaketo no. Dormitories oromo. Classes oromo. Biolose standards maduarore. Jopuonj nitiere moromo. Makata ka nyathi nitiere. Owacho ga pile ni ratio mar UN gi mar nyithindo ok romre. But kata kokuromoro nyalo wacho ni nikech en mara 100% transition ginego mane sirikal oketo free primary education gi free secondary education. But still quality standards no e the underlying factor. Okinyalo wacho ni koro ka imiyo nyithindo access to education
tek ni structure makatan kawuono kachiew taloko kibanda school tek ni nyithindo nyalo dhi e skundno to wawacho ni koro en access to education. Mar ariyo, responsibility lie gi janyuol. Mana kaka ineno senior wache to Fred be wache ni kata kidwa tero nyathi e boarding, ng'iya ne gik mang'eny midwa ng'iyo ni to skul mitere nyathino en skul makata kitero nyathino safety mar nyathini kare, nyathi discipline mare kaka grow up nitie nurturing ma nyathi yudo makata koduogo to nitiere kaka inyalo ng'iyo ni kata ka boarding na tere to nitiere gik ma nyathini otimo ang'owa olane boarding. But nikech kaka sani tinde uchumi tek gi kaka jonyuol be manyo tich, iyudo ka janyuol yot ne mondo ter nyathi e boarding nikech koro ng'eni kachacha nyathi is well taken care of. En manono kia ni o create a disconnect between en gi nyathini. Kane wawuoyo wach mar mach mane nitiere Moi Girls mana machiegni ka, niwinjo ka nyathi wacho ni en nokohero skul. Mar ariyo kano bedo punished tinyise noluok cho to chogo lil okonyal timo ang'owa, okonyal luoko. Koro mirimano omiyo timo ang'owa odhi owang'o skul. En mana ni nokong'eno bro wang'o jowetene, but koro asira nosetere motimo ang'owa, otimo gimoro. Kani ineno kowe wach mar skul manyeri, ni ineno prefects 4 mane jowetegi odhi moolo mafuta mowang'o. Ne giwang'o gi nikech prefects gi nodhi o report timbe maricho mane gitimo magibedo suspended. To nikech gin nyithindo mane jonyuol gi jomolony mong'eyo gimoro amora, noduokgi. Kanoduokgi, ni ineno kane gidhi magiloro dom magiwang'o nyithindo adiwa 4. Manyiso ni mabe pod duoge culture mar janyuol ni to bi ng'e nyathini, nikech ineno ka janyuol ka nigi pesa to kata nyathi kobedo suspended to nitiere kaka odhi otimo ang'owa, oduoko nyathi. Koro magi gik ma kok obedo addressed gigi te. To be janyuol nyaka ng'eni sama nyathi wan ndalo mane wadongo madhe ne wacho ni kapod in under my roof, kata father ne wacho ni kapod in under my roof, in under my care, ionge say. Manyiso ni everything gine magi decide for you. Nyaka chieng' miwuok kanyo mi earn your first salary, mibiro negi slip, minyise ni now I am my own person. Then koro inya make decision. To ji masani to make to en under the roof mar janyuol. Koro mane negotiate kode. Negotiate. Koro mane makelo wakamine no wantiere. Ero kama na enya. Jopiny ma winjo wakeno maneno wako kinyi makawuono. Agombo ni imiwa pachi ni wuon. Nito bende sikunde wa oikore mar kedo kod masiche machalo kod manyo timore ni. To kata kamano magi timore kinde mabende lepode moko achien Isiolo Girls nyawaneno ka wecho chako timore. To neno ka gima gini timore tam mar adek sama bende peny bende koro okaso. Bentie tuduk moro amora kind gigi gi peny. Victor, ntiere kapok aduoko penjini no ma abiro wene jay mondo duoki. To ntiere gimoro achiel ma nyara wilo kele to dwa wegi e dhoge. Makije nata tiek ne matin. Yes. Nyaka wang'ini to the number of hours monego beni nyithindo spend a class odiochieng' gin seche adi. Nyathi onego beni puonjo seche adi ka en e class. Nikech ing'eyo ni chien ka kiparo kinde matiang'i Mike be achiel kuom gik mosebede lipodegi e Kenya ka iyudo ka ntiere ndalo mane jatend migawo owacho ni nyithindo onego beni report e class saa 2 okinyi. Saa 2 ni ok owach ni joma nie private gin gi report saa 12 okinyi. Tiyudo ka gima wan godo sani ni nyathi othung' nyathi gi somo ni ka mondo nyathi okal ma nyathi dwa somo seche chigni 12. Kidhi e pinje man gi lony ma be dhano pod riekie, nyithindo dhi e sikul kaka America between 6 to 8 hours only in a day. Maka nyathi okaw gi gari gokinyi, nyathi ma ja PP1, nyathi ma ja grade 1 to 5 gi saa 8 nyathi oseduogo. To be pod nyathi ni kala. Kenya ka jopuonj no duogo mariek. Gidhi gigolo preps mane gokinyi gisiko gi gimoro ni remedials. Koro remedial teaching ni gidog gi baptize. Ma remedial ne king'iyo to nyathi saa 12 okinyi. Victor, nyathi ma ja PP1, nyathi ma ja PP2 to donje sikul saa 1 okinyi ni nyaka ang saa 12. Nyathi ni soma ng'oma wane okwa somo.
ma wanne wadonjo ine klas adek to wadonjo e skul sa ariyo samoro bendi deko kibiro gi siruaru mobawo kama samoro be siruachino ne imanye ma ok iyudo ang ni donjo e skul sa ariyo gi nus kata sa adek kiponde tie choka moro rito ji donjo e klas tidonjo to be pod wakala kala Victor pod wakala kala to nyathi matin ma ja grade 1 opambu wiye ma nyathini dwa somo 16 hours koduogo koka en gi homework turi homework lara par kuom nyathi lara boro kuom nyathi koro mae mentality moro mwadhi wabedo godo ni nyathi modhi othung' e sikul ni soma inyano kalo piyo odwa no kala no odwa no kalo dhi kanye ma be mbaka manyaka wang'e ma ok ni tend migawo keto mana regulations ko wachi ni sikul yawo sa ariyo nyaka luwe to kod itero nyathi e boarding to bede boarding kucho nyathi oninde maka gik sa achiel to yawe sa ariyo nikech syllabus pod en mana macha mari midwa no rate piyo kalne nyathi kalo mondo dhi kanye erokamano jomadongo aneno ka sa ringo matek mokalo jopiny bende sikundewa oikore maber de kedo ne masiche to bende ng'e nyathini kaka janyuol to bende ihetero nyathini e skund boarding mar primary ko ja higa 8 higa 7 higa 9 higa 12 bende ibedo ga gi kinde mar gomba gi nyathini gik moko kotimore e ngimane kama kaka onyalo tonygo kaka janyuol bi kawo ting' mari koso bin ting' duto te iwene sirikal gi jopuonj koso in migawo mane ma in go kaka janyuol jomadongo tim moro ma jotelo ka gimoro osetimore to gidhi e crime scene ni senior iwacho ang'o kapok wakawo break bende kelo ga konyruok Optics. onge ok kony nikech gima Nyarawila penjo ni to quality assurance officers mag TSC ne gidhi e sikundni mogik karang'o to report mane gigolo magi gik monego jatelo ng'e ok dhi kucha to koro iketori gi press conference ndalo moko nwatimo sigana Citizen ka mano chwanyowa gi jo sirikal kabisa nikech ne wawacho kaka jotend piny Kenya sama masira osetimore to koro ka giwuok oko mager ma bende watuge kanda moro mandalo moko mane minod jatend piny Kenya Lucy Kibaki Nyasaye oket chunye kamokwe nodhi moduo jatend migawo moro Kenyatta ka kane accident otimore mowacho ni jogi onge gima tiyo ne jo Kenya to sama gimoro osetimore koro ka giywa ujo miria gibiro masira kosetimore to kionge gi lony mar dhi timo nonoro kata mar kelo resruok kanyo kik idhiye ni koro ni mondo neni ni koro ni dolo touch kanyo we will be here no stone will be left unturned onge ok konyo japiny bedi ofisi kuma yandi ng'iyo betego ka in gi technical teams gine magidhi wedhi golo duondi kanyo ok kony japiny ineno ka koro mirima mane jonyuol ni godo ni kacha ka koro jatend sirikal moro ogolo ote ni gibro tero oduma goganda gi mochele gonget konyo janyuol mowito nyathine gang'o ma pod manyo nyathine oganda gi mochele ng'amonyisi no onge mchele ng'amonyisi no onge chiemo e ode janyuol nowacho ni sisi hatutaki chakula tunataka watoto wetu to mano ni jatelo ma e sirikal mondiki michulo gi pes jopiny osekasoro liethore nondiko ni wabro oro emomiyo nyaka wabedie jogo emomiyo wachoga ni gimoro na neno akia kata ne adiera akia kata ne miria gik bi jola jole kor mbui ni jatend piny ma Senegal manyien no wacho ne jodito mag no kadwa neno picha na office ket picha nyithindi masa mora mora midwa timo mar sirikal ting'iyo nyithindi go tiparo ni to gima dwa timo ni bende ber ne nyithindagi kik iket picha na mondo conscience mari openjie ni to bende adwa timo gima ber kosana adwa timo nikech koro aja sirikal VOJ gimoro friend wacho kama bende nyaka media wach mar ng'iyo ni seche mag nyithindo bedie skul pile chwanya VOJ ka wuok gokinyi sama ariera sa 10:30 tayudo ka bas mar sikul ochung' e gate 10:30 sa 10:30 okinyi bedonjo ka nyithindo obiro norito nyathi odwa kawo sa 10:45 odhi ge skul to nyathini ang' ne ringo gode bas
Masa mango chope school to sa chiel gi nus. Okinyi. Iringo gi nyathini seche adi. Ma nyathini no nego bed ni nindo, obwongo ne dongo, dende dongo. Emomiyo ni magi mbekni ma wabende wan jonyuol. Nyaka wago. Nyaka wabede ni to want to responsibility wani kanye. Gini ok mar school gi serikal ke. Ero kama na nya waka oyo nya kwa Ramogi Ajwang wabro medo gombaka. Awinjo kanyo ka jo dito mabende an go sudo ka utumo weche mopogore. Emergency response, safety skills, skunde kanyakla kod weche mag compliance. Nitie joma osebedo kaninde tich nya kwa Ramogi Ajwang kendo nya kwa penjo ma tek ndwari ne ji mopogore. Janyuol in bende sama penjo gi penjo ibe nyaka inondi e chunyi to bende did I play my role? Did I play my part kaka janyuol? Ka kamano ka oyo ka duogo nya kwa Ramogi Ajwang wabro menyo mokumo weche bende ka loro koda weche mag masira mag ndara. Kata kamano na penjo kanyo ka waduogo bende wabro somo ote mari kete mana kama en kaka wanene. Uliamini wakati uliambiwa ati umeshinda hii pesa? Ati nilitumio location, sasa nikajua ni ukweli kabisa. Nimepata. Ndio hii check yako hapa hivi, ndio hiyo goodie bag ya jipange ushinde na view sasa. Asante. Jipange, view sasa ni ukweli. Kama nimepata, hata nyinyi mtapata. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Pilot, uko ready kutake off na Shabiki Jet X? Ha! Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin, and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin, and win with Shabiki Jet X. Ma e chenro makeloni danji maliet. Ma e chenro makeloni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mdakel belo kaka winjore. Ma e chenro makeloni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng'.
Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. They never had a pretty girl from Ikrine thumbe manyien, jothumbe muero manigi talanta. Winj thumbegi timakre gi herano mar thum. Pado manyien e kama kinde mabiro mar thum chakore. Kik ngolo mora mora ma ogo mamit bai. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich chakre sa abich onyango. Mana Ramogi TV. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre sa adek okinyi. Mana Ramogi TV. Mana kamano ote mag jopiny. Engineer Lazaro Kanyambok wacho kanyo ni be unyalo yudo a report mar devil worshipping agents in most social places cha. Otherwise government mondo owere kod their normal blame games and prioritize security mag all learners and learning institutions and ensure that compliance is done and surveillance 24/7 nyalo konyowa kabisa. Erokamano ahinya. Moro kaendi ayudo japuonja kochogo iluongo ni Tom Apamo kaka wanene gi puonj maber ahinya. Jomoko oromo duok penjo matek ahinya e sirikal ka. Chairman Tom Ouko Apamo jakano kochogo nene kamane ote mare kaendi. Morning Victor, nyinge en Amimo Kamimo, a parent representative in a national school. Parents are not allowed to access students' dormitories, even the parents' representatives. Amimo Kamimo wacho kamano. Then how are they representing Jogo? Yes. Yeah. Kinyal they assess dormitory ma nyithindo ninde. Then meetings to kara in give you money Mercy cool. Yes. They should push back. Okay. Ngato bende penjo ka wacho kanyo ni maka juma. Jonyuol nigi role maduong' mokalo. To kata kamano accountability begins with janyuol en owuon. Samite nyathini boarding school grade auchiel tiparo nade kaka janyuol. Nyakinonri. Erokamano ahinya. Mago duto gin penjo mag jonyuol ka gi weche ma jonyuol dhiro kaendi machielo ka wacho ni Remjes Juma Magambo wacho kama kata watim nonro nyadi 100 to onge pod skunde biro mana wang'. Pacha en ka mokwongo nyaka waketh boarding te Kenya mar ariyo especially mag primary ka biro konyo kama duong' ahinya. Victor schools masani jopuonje opong'o piny dwaro Elizabeth abro mana goya gi chung kanyo. Nitiere gik miluongo ni paro mag oganda. Jomoko moyiengore paro mag dini kuom gik matimore gi. Kanyo kabidhie osiepa ka in gi nonro to kar inyalo chomo DCI gi jo homicide. Nyalo konyowa ng'eyo matut kanyo.
nyoto lal. Michael kawuok nyango makogelo, we are sorry nikech wawito nyithindwa madino bedo lakteche, joriemb ndeke, jotelo madongo dongo. En gima lit ni itero nyathi e sikul to igocho ni nyathi ni owito ngimane. Ngima en ngima ochunowa kabisa kaka jonyuol. Oyawre Ramogi TV. Oyawre uru. Keto pesa mbele miyo jonyuol keto nyithindo tenge nikech gidich gimanyo. An Ayub Jakeno wuodo Yoma Nyabera wacho kamano e ote mare Nyabera. Okay. Schools masani jochiende opong'o jokama. Yesu kende, Yesu Luanda. In iseno jachien gi wang'i jawinjo. Kimanyi nwa moko moponde sikunde go mondo wane ko nyalo gol gi achiel gachiel mondo ka diponi mano nyalo kelo konyruok. Koso dango. Joda koso do muomora ka ng'okra fuok. To jachien ma no loro dhoot ne gi oko. Tipod metho joka mamos mokende. Ati mos yawa. Arokre ka lodh gambe ka. No, but ipenjo maber. Ing'eni samoro bende iwacho ga ni wamiyo jachien ting' moko mare. Yes. Nikech yot mondo imi jachien ting' to pok ipenjorie ni to into ang'o misetimo. Nyoro kanyalonwa bondo gi osiepna Calvin Olango nyo koni ji te dwaro nying maber. Nikech nying maber inyalo chiemo godo. Ka nyingi ber to wadhi aja kamoro to wakoni to miwanwa gini VOJ emoro waka. Tete mang'owa tete mo. Koro jachien bende nyinge rach. Magi mora mara. Makata ogweno ni owuoka ka torado go bade dhoge kacha no nikech obado chwanye to pado to ka ngipenje jachien ema noenda. Jachien nyinge rach. Obado beda gikwe okabi. So samoro bende waweke to nyinge jachien. Wachomra choma gi gik matimore tir wakoni makosa ni ka kod ka. Wawiluongo nyingi jachien. Nikech mana penjo ma adokie manyara wila wacho ni jo quality assurance. Maga kani gine TSC kani gine ministry. Gimewa report. Mane gidhie sikunde ni mugik. Tok kata sikunde no kende. E Kenya mangima sani kokoro wachomo TSC twakone ni Nancy Macharia. Mewa report mag quality assurance mag skunde te ma Kenya ka Okay. Quality assurance officers gigin under TSC koso Ministry of Education. Ministry of Education. Yes. Koro choma belio kipsang. Twakone ni wadwaro repodegi. VOJ okaparie karipodegi. Kata kokoro waga ministry. What are the counties? The one directors of education in each county. Yes. What are the directors of education counties? Status report mar compliance. But ingeni sikaro wacho ni it's an ongoing process. Koro iga ka iga onego beni wantiere go nikech magi report monego beni gi furnish gi parliament kendo gi publish ne jopiny mondo ne. Koro sani onego beni gi golonwa mondo giwacho ni wanto kama ne wantiere skund ni kane wa visit ne wan contented ni ne gi meet all the quality standards 100%. Magi momiyo skund ni owang' wakia. Koro jaduong Meli jakomar committee mar education embe nigi penjo. Embe nyakupenji koro magi gik mondo winjo to gi senator Nyutu mondo ginyiswa ni gise samon jo education ma report okele bunge. Boko nego beni girito onego beni jo gi furnish repodego gi mondo kata representative ma japiny ng'eyo maber ni anto skunde manie constituency na ma standards magintiere. Okay. Victor penjo kan mangato bende mana kapok igo wiye ni morning Victor Juma. I am William Otieno. The question is why are they locking the domes? Yes. Ngamano lock the dome ni. Report to wacho maber report te monde ikago wacho maber ni they should not. Koro magiloro gito giloro nango nikech report te unless ni quality assurance ma wacho ni pok notim. To mar ariyo ka matro ne nitiere iye ka. En be no wang'e iye ka koso nango nikech mano be en a requirement ni dom ka dom nyaka bed gi matron maninde iye kanyo gi nyithindo. Victor,
Kiweyo kata mana ma. Waseneno kinde mang'eny e lipode mang'eny miyudo ka samoro miyo kata mana ng'ama kata family oloro ne nyithinde ot we kata mana sikul owuok nyithindo miyudo ka samoro wang' miru e ot yudo ka samoro miyo dhi e duka to loro ne nyithindo gi chien yudo ka samoro miyo wuok odhi bilo gire moro matin kose dhi bilo gire ne kata mana wuoro kata mana family report moro mane ele beach no file Homa Bay kama ne miyo moro dhi mielo jathu moro marauma koro oloro nyithindo kare we nyangile ka gir kira gino mako katen to gini kelo edea ka en koro koduogo uyuyu ma okinyi tedo ka gik moko nyosa timore koro Victor chieng' moro ma ndalo moro owuok gi minoda ka dende lit gotieno to afwenyo ni mae koro nyaka waringo hospital to wan gi nyithindo ariyo matindo koro wago kwano nikech oyudo ka wendo makonyowa kuom sechego nodhi odhi e off to koro gini wuok otieno saa 4 koro wago kwano nikech nyithindo gi osenindo ok wanyal chiwogi mondo mi waketgi e gari Nairobi ka bing'eyo ni ok chal gi dala ma samoro idhi luongo minatieno ni bidong' na gi nyithindo birit na nyithindo gi koro wang'iyo to dhoth ema waweyo nono to wang'iyo ni nyathi maduong' cha oriek in case of anything obiro dhoth waweyo nyaka gate waweyo nono koro wawacho ni ok wabiting'o gi mondo wadhi nikech kwaduogo to waduogo e ot gotieno gimoro saa 9 ma nyalo paro ni ng'ama oduogo okelowa nikech kuchocho be koro gichomerowa ken muga ema noduogo ting'owa gi gari ka koro oduogowa nikech ing'eni at that situation be koro ok inyal riembo gari kiduogo maber ken ema nobiro hospital kama wantiere cha saa 9 odonjo gimoro saa 7 to wabet nyaka saa 9 moduogowa to kapok obiro to kuongo ringe e ot kacha mokawo nyithindo ka otere ode koro samiloro ne nyithinde e ot ni ting'eni sitima nitie mach gin gik mawuok kamoro amora kech meje gin gik mawang' kata mana dala ot lum mako mach mawang' to kata mana ot moko od lum koro samiloro ne nyithinde ot tiwuoke ni kiweyo ni ok en kata mana skul thoth nyithindo mosewang' miru makata jirende dwani mondo bi mach wang' to ungu idhi godo Kurido ka kinyalo konygi to ok nyal konygi magi gin gik manyaka wang'i gin safety requirements manyaka wabed godo ni kata mana ot emiwuokie we dhoth nono ma nyathi nyalo ringo to yudo kako timo nade owuok mamiyo mi kik wadwa ketho nying jachien kata kama jachien yueya ma embo onge gi weche mang'eny kaka jachiro jandabari to koni anto an powerful machalo nade nikech jachien ne ok odhi oloro dhoth gi oko ma Nyasaye omiyi rieko mondo mi kik idhi lor dhoth gi oko mondo wakaw safety precautions gi manyalo miyo wareso ngima nyithindo e yo machalo kama Victor. Erokamano ahinya. Ramogi FM ne dhi nyime kod mi weche manyien dak sadek mar okinyi ka gin weche ma otuche kor gwenge kawuono piny Kenya pod nigi kuyo ka odiochienge mar kata kuom thuolo mar ndalo adek bandera mar piny Kenya kod mar Afrika ma ugwe ibiro ng'aw nus brungot mar chiwo luor makende ne nyithindo ma bende nyocha owito ngimagi masira ma koch ni Nyakwar Mogajwang ka bende chenro mar kawo nyiriri mag del kata DNA test ibro tim mar yango ni to magine gin nyithi ng'a e masira ma bende pod omako oganda gi wuoro kod pinje mathoth mang'eny malo duoko. Omolo all education sector oketh boarding every child odogo some gweng day school bende penjona ang'o wuon matimo ng'ato tero nyathi matin e boarding mano ote mar iluongo ni Karen Nyaralego Harry Wuodo Yoma awuoro sirikal mar Kenya itero chiemo kama lich kamano to nyithindo negi chandruok ndi kar mondo megi kony mar manyo nyithi ji ma owito ngimagi kaachiel kod mago mangima. Victor an Caleb kawuok Miritini Mombasa mor gi chenro ma kaka wanene en twak mamiyo jopiny puonj makare an be timo mos makende jonyuol manyolo lalo nyithindgi masich mach Hillside Academy Nyasaye omigi hocho makende. Erokamano maduong' ahinya. Maka Juma, where do we raise the issue of cultism in schools because of the spate of fires across? Nikech maendi to ne en accident to moko ma timore mag high schools gi ahinya seche ma ji dhi ji kore ne piny ni to wanyalo wachi ang'o? VOJ ing'eni sikunde ka bende mana kaka ne wawacho ni kaka janyuol bende ing'e nyathini bende ing'e timbene ka koro tang' ni picha nyathini bende nyalo wacho ni mato mar adiera
mane gima timore sami neno ka koro me nikech kata ka nye darasa ni pok otimore apa ni nye wase record maloyo sikunde 10 kor piny ma Kenya kama nyo osewang' mana jumbe 2 nyaka ne sikunde yepi tipenjori ni tang'o miyo nyithindo gi moko gin sikunde mowang' gi nyithindo moko gin agina mach mochakore weche mag sitima kotudore maber gi gik makamago so kik wawachie ni e rumbi ni nyithindo wang'o skul nyaka nonro yangi ni to ang'o manokelo mach nikech nitie moko masama ineno kaka sima koro nyalal ni to koduogo gi teko mang'eny to nitiere fault kamoro to timang'owa umuoch moko bende nyithindo panga nikech pok giikore maber ne penj samoro bende mana kaka wacho kachako ni boarding school kik wang'iye kaka jela nikech ng'eny ji ahinya to jopuonj ng'iyo boarding school ka jela ma ngima irido ne nyithindo kanyo ma nyithindo dwaro nafas mora ma de yudi mondo duokgi kanyo dala yue so magi bende yudo katimore so gimoro ni samoro wacho ni en weche mag cult en weche mag ang'o nyaka nonro tim mayang ni to ang'o manokelo manyni ka en mach mane en mar sitima tiwacho ni mar sitima ka en mach ma nyithindo nyokwa kani ooyo sikul ka ne dinynwa jopuonj tiyowa marach wasomo seche mang'eny ok wayue kwa wuok e klas ka to penj watimo tang'o watimo you see gik matimre kor sikunde gi nyaka nonro tim nikech mar cult cha to chalo gi gima wawacho ni tim ang'o iluonge nying jachien kama jachien ero kamano joma dongo weche ng'eny ka mopogore kod mano masira to en neno